nigi dil ma gi tewo da ngata chiel no gi dil gire ko mar jogo mar chokwo jogo to kano tho to kare no rumo nono koro kane je odirum do tiek jo yalo kendo tiek wach Nyasaye to Gamaliel no chuma wachania kik wachand jogi nikech wakia ka gino ka Nyasaye omiyo ko kuom dhano biro kethre to ko kuom Nyasaye onge gima nyalo kethe kata matin emomiyo kuom ng'wono mar Nyasaye sirikal emoleo gininde klas nikech gima nonego gitim nonego gichop kuom Paul Makesi direct mondo ginone to gimoko mosetimore kaka Bishop Matingaren nitie gima osetimore mang'eny ahinya mamoko timone gin Nyasaye to gin joka mage ma dhi giwuoyogo to gi interview to gitieko wanyogi kanyo to ok nywandie kanisa duto te ma ok nywandie kanisa gir kanisa en gir kanisa kanisa en department mar Nyasaye mariembe to wan ka jo Nyasaye wang'eyo ki sama ng'ato dhi register din mare ipenje faith mare yie mare nang'o to ka gino osebedo registered koro sirikal monego ng'ini to giwuotho nade ma department sirikal nigi machineries mang'eny ma ginonogo kaka kanisa ni wuotho to ka ng'ato wuoth mopogore makelo puonj magalagala to gibiro penjo jotelo mag dindegi to ka gipenjo ni ng'ani puonj mopogore gi mar Kristo to bas en midil kode to ok nywandie ji to niketo chike machielo kendo mabiro tiyo gini mano kadier an awuon kanisa mar Power of Jesus and Lord Church no registered 29th of October 1964 to kanyo nyaka chike wuon waseno lwet Nyasaye e yo mang'eny e Kenya ka gi pinje maoko bende kanisa nyalo bedo inyalo kete chike mataye nikech studio karka ntiere kod Jodolo Jatanga ma bende gino ma owacho nyaka sani ni chike gi to koro kata inyalo keti kanisa ni gino molos kod Ruoth Nyasaye kendo mano e ringre wacho mana kaka ilere